Jatend piny Kenya William Ruto ogolo siem ne kembe kod ji mamoko mosebedo kapuko taka e aora ma Nairobi River. Ruto oloso korogosho e buore Nairobi kane osidha yanga chenro mar lero aluora mar aorano kendo jiwo ler mare. Kideno omako chung' ni jogo manie geng aora nyaka dar kaluwore gi dwaro mar chik. Owacho ni sirikal ochiwore mar timo duto manyalore mar neno ni aorano bedo maler kendo ngadho mare oduogo. Bende owacho ni chenro no dhi nyuolo tije ne rawere ma kwan gi ok tin 20,000. Singo mar jatend piny ni ji ma odak e geng apaya biro yudo udi mani machiegni e bwo chenro mar gero udi ma nengogi yot. Tutapanga hii Nairobi River kilomita 45 ya Nairobi River. The whole section along Nairobi River is going to be divided, na tutahakikisha kwamba kuna vijana katika kila stage, na wale vijana watajumuishwa katika hii mpango, sio vijana kutoka mahali ingine. Condition ya kwanza ni kwamba huyo kijana awe anaishi hapa, ni jirani, mtu ya hapa, ndio watajumuishwa katika hii mpango. Those entities that are polluting our rivers, the industries that are polluting our rivers, the manufacturing entities that are polluting our rivers, the raw sewage that is coming from our public entities, the solid waste that is in this river coming from different places, on the basis of extended producer responsibility, each and every one of them will be held to account. Gima duong' ne obro miyo ji sana vijende mantiere Korokocho area yudo yo ma gimbe ginyalo konyore godo. Jomochan kata inyiso no dar within one day tek mondo